Gimomi or experience the statistic, boda was a bit one of the sector ma change the statistic in the negative way. Get realize nja piki sani bokao piki. The next minute, any highway, the highway calls kapoko som. Ochope roundabout wacho ni red. Mangizo ni you have to stop. Then ko chope roundabout, join. To yene roundabout nitie 4 lanes. Geche mage kocha, moko tuchi gi koni, to ini join instead of stopping. Koro gin ngeni chalka gi somo sheria taro. Chope roundabout, stop for the traffic lights to allow you to go. Lakini en ko chope roundabout, chalka gi traffic light ko wacho red, to and gichas donje wiye ni increase speed. Koro that one is contributing a more accident. To idoka most of the joma wase lal endarakati idoka ngenge idoka opogore katoka na boda kende. Watingo lactate, watingo engineers, watingo ji mopogore especially Nairobi ka jam ntenga madwa beat traffic chola rotichika mo. Nitienga madwa beat traffic cholaro interview moro kamoro important nakotigi piki. Lakini nyaka wa bed piny bwa ket okang mutegno ni wanyalo konyo na di sector ni mond kikwa med year in year out asebedo gi dhawo mutegno sana gi jo NTSA kapimore gi ni okonya bedo ni iga kaiga wakela statistic wawacho ni igani jo piki manone apaya igen jo piki 1300 iga manyien 1800 iga keno mabiro 2000 manaka penji kero kore seyo jogo kuma bendo sibido kora manaka chiwo nonro makama gin gi chiwo nonro kadwara ni gin bende gintiere sector mano mar wuoth e pachoka to un kaka jodito ma bende nitiere sector kaka mar boda kuom ranyisi kaka in jakom mar boda e pachoka bende useromo kata mna mar atwa kum bende wache ni to masiche makama ginyalo geng kata mna nade waseromo